midusi. Koro walokane turubin wang'i ane i ot ka e. Azimio dhi bedo nang'o? Azimio, ing'e ni coalition moro amora e kitwa kaka jo Kenya en ni coalition kwa loso seche duto te, waloso coalition nikech wadwa mondo wakaw telo. Koro Azimio ne en coalition ma olosi mondo okaw telo madhi e State House, to kuma marach ne ok wakawo telo. Koro nikech mano, Azimio nyalo bedo gi challenge mare kaka coalition mar post election, nikech ing'e ni gigo eko mwasetimo kane ok wayudo telo ne ODM kaka chama ne obedo ni ema nigi wabunge mang'eny mogik e ute bura ariyo, National Assembly kaachiel koda Senate. To jakom kaluwore kaka kite, ing'e jakom en a national leader, ok en ga local leader moro wacho ni en a leader mar joluo kende. Oseketo Kenya ma kata komiye gimoro to oneno ka dhoudi mopogore opogore ineno kobolne gimoro, obolne gimoro. Ne ok ochuno ni nyaka nwami jogo eko mane wan go Azimio kombe kata mana e Assembly kata ma e Senate. In fact, kata king'iyo sani endi e Senate, onge jaluo manitiere e telo moro amora e Senate. King'iye. King'iyo Assembly, telo ma ko, jaluo adi mantie? Achiel manyicha eka odonjo nikech weche mag manyicha obedo mag president gi. Manyiso ni ne wa accommodate Azimio as a coalition kuom ng'uono mar jakom to gi ng'uono marwa kaka jochama mag ODM, nikech waringo kanyakla, we wami gik mang'eny to chutho chutho nonego bed ni gik mane wayudo buora go nonego bed ni dhi ne ODM. To nikech ne wa respect kaka ne waringo kanyakla, jakom notimo extra ma gigo eko mane wayudo nwamiyo jo Azimio. Koro sani endi Azimio nyalo bedo ni onge gi tiende malong'o kwadhi mbele, nikech ok en coalition no endo mamanyo loch e mbele kaendi. Ma kopo nodhi manyo loch eka onyalo bedo motegno. Koro an sani endi gi pacha, ma endi mana pacha ma ok pach ng'ato ang'ata, en ni kang'iyo to aneno ka wadhi tego ODM kaka chama. Nikech ODM nigi ji mang'eny e bunge, kendo ODM kaka chama en e chama no endo ma o define Azimio. Koro wan gi jukumu marwa kaka wabunge magwa mondo mi watieg ODM, jotelo mag ODM mondo mi gi play their role e dala mar od bura, mondo mi wa make sure ni sama wadhi e od bura to onge gimoro ni president timo gima rach kata jo executive mwaluongo ni cabinet timo gima rach to ok wakwer ni waling' ni wamuom wach. Koro aparo ni sani endi gima wadhi timo matek gi pacha to pod adhi wuoyo gi jotendwa mondo jakom be bomiyowa direction mare, lakini an kang'iye kaka ng'ano endo mosomo siasa, kang'iyo kaka piny dhi, en ni nyaka watieg ODM mondo obed chama motegno manyalo miyo wabed e mesa kwategno, mondo mi ka coalition moro amora obiro mbele kuno to wanyalo bedo kwatiego.